ma ochuno mar mondo mi duol mandiko jopuonje tich TSC emotima to nyaka sani koro TSC pok otimo mora mora. Inyalo mana leronwa ni migawo mar somo osetimango to TSC pok otimango mane momiyo nyaka sani koro pod uramo ni ok unyal chungo ng'anyo maru. Awange. Erokamano Joyce. TSC nigi bad faith. Emomiyo gidhi e doho. Sirikal kokadho kuom migawo mar somo nowacho ni jopuonj manong'anyo ma JSS, the Junior Secondary manie comprehensive schools, idhi ndik tarik 1 dwe mar 7. Seche ma wuoyo sani ni onge japuonj JSS moseyudo barua mar permanent and pensionable. Gin jopuonj 46,000. To doho nowacho ni it is illegal, yani en against chik. To sani kwaneno, to waneno ka TSC ogolo barua manyien ni jopuonj miluongo ni moguls gi JSS mondo sign contract kendo ma extend chwalo nyime ndalo magidhi tiyo intern from August, nikech contract no rumo August 31. Koro ndik nigi ni barua oboke moro nigi sign mondo giyie mondo ba contract no med gi dweche 4 orum dwe par 12. Wan kaka KUPPET wasekwero jomoguls go ni kik ugo kokue oboke ma extend barupe me contract go. Mano en against the chik. To ker wuon kokadho kuom migawo mar somo nowacho ni tarik 1 dwe mar 7 jogi duto dhi yudo barua. Sani skul oseyaw, onge barua kata oboke mar PNP ma japuonj mar mogul oseyudo. Mar 2 en pesa mar itero e bengi. Ka TSC oseng'ado pesa, mano nyiso ni sirikal noseoro pesa. Koro japuonj no nego beni kawo mshahara to ming'ado tiwitero e bengi kata third party deduction. Sache mawuoyo kodi ni pod ka pesa go oter ka loans mek bank. Japuonj pod ni e credit reference bureau CRB okonyal holo pesa kamoro amora. Mano nyiso kendo ni gitiyo in bad faith. CBA maluongo ni addendum phase 2 negimiyo wa promissory note negidhi chulo. Onge japuonj by today mosechul pesa. Jopuonj chon ni chulo ga tarik 20 leo kabisa tarik 24. Sani kawuono ni tarik 29 onge japuonj moseyudo pesa. Ka japuonj nyalo dok e klas to yudo ka pesa ne kara mido miye chando komede ang'o watim nang'o. Koro wadwaro nwagol wich kuot cha. Seche ma wuoyo kodi ni korka medical cover nitie jopuonj moko matuo